Biro ma serious kenda kao time. Iluongo ni time makende. Time mangowa? Makende. Adwa ni mondo mi ng'at miluongo ni guok marach. Guok marach. Ane guok. Ine guok. Ma kamere ni pacho. Yeah. Tidende ni ndachu. Iluongo na angowa? Ndachu. Ndachu. Ka welo tieko dhe ni odok man no mol. Ler ne jopiny gino winj maber. Aweni na pas. Atemo lero ne jopiny ka wacho ni ane guok marach. Ma kamere ni pacho. Tidende ni ndachu. Idendo ni ndachu. Idende ni? Iparo ni guok marach ni jopiny koro akawe kachiel mondo mi onyiswa gimomiyo kaka guok marach ni momiyo nying mar ndachu ni ere kako kelo mowuog nying guok marach ni bed ndachu. Gimomiyo nying no biro chalo kama. Guok marach en kamoro amora modhi. Tiyudo ka gik moweyo kanyo gin gik maricho. Gik maricho. Gin gik mango? Maricho. Machalo kaka? Machalo kaka to kirakira gicha. Ler negi. Anan kanyo dhie. To kirakira gik mineno yawuoyi. Aparo ni winjo maber. Koro mane moro miyo ne kana dhi kuonde mamoko. Yeah. To kokel gik moko. To an atimo mana gik moko magalagala. Koro mana wacho ni kare jopiny be noneno ni ma guok marach. Ayie kodi. Jopiny mane gimomiyo isakre sani bed ing'eyo ni wa welcome ng'at miluongo ni guok marach ma kamere ni pacho. Iluonge ni ndachu. Ndachu. To ka welo dhe ni odok no mol ni. Iluongo na angowa? Guok marach. Welcome to Sinos Comedy Team.